ing'eyo ni Lydia, yiero ok en event, yiero en process. To yiero ma 2027 chakore gi yiero jogo madhi yiero jok madhi bedo commissioners. Chandruok ma wantiere godo e Kenya kar ka ni jodito mosebedo e siasa higni iklong nyaka ginene pato puk, gin gima ging'eyo ga ni siasa onego bed ni gin ema gidictate gimoro amora matimore political space. Migosi Kalonzo Musyoka kata jo Azimio nobedo kane mboronwa ywak ni en udhi bedo jalar kom mar ker higa mar 2027, omiyo nyaka obed gi jagono madhi bedo wang'e e selection panel ma kadi bed ni nitiere chich moro madwa wuok e IEBC kata chich moro madwa wuok e weche mag pango yiero, nyalo goyo oporo kawacho ne ni aneno ka chich moro nitiere kar ka mondo ng'i kaka ilose kapok odhi marach. Gimilaro maduong' kanya again en ni jogo manigi lek mar bedo ker mar higa mar 2027 neno ni onego bed ni gin gi joge gi iye kacha madhi temo nyisogi ni sama wadhi e yiero ng'ikruok mage manitiere to en ang'o monego bed ni lose wang' sa. Lydia, pend chike mag IEBC Elections Act to gi pend chike mag Kenya matayo yiero oyango ni gimiluongo ni IEBC onego bed ni en gino mochung' kar kende ma onge gimiluongo ni political influence kata undue pressure mawuok from political players. To kineno kit lweny mane goyowa ma jomoko nokete ni en mana tho maonge mana ng'ama dwa weye, nikech paro magin godo en ni ka ok obedo gi ng'ate e IEBC to chalo ka ng'ama koro osewito ombulu. Mano kendo osenyisi niya, kata jogo midhi yier sani endi e IEBC ok gidhi dhi e IEBC ni gidhi timo gino ma pend chik dwaro, to gidhi timo gino ma jok manoterogi kachande dwaro. Koro wan ok wamor kaka National Liberal Party nikech wan pok waneno wang' teko aina ni ma ng'ato yombi odiochieng' alanga kaeto court mokwongo mar Political Parties Dispute Tribunal nowacho ni ne waseyombe, ochako dhi omakonwa rufa e High Court, kochopo e High Court judge bende oyie kodwa ni ne wayombe, kaeto judge make decision mapok ne wawinje piny mangima ni yes ni yombo kokimuli to ni contested on